pogore gi jo Mount Kenya ma yuaruok moro to nitie ka koro wawacho acha adier yuaruok makono to nitie kendo nochako gi wach mar golo Rigathi Gachagua e telo. Ang'o mamiyo paro ni jomodong' gi te to koriwore koni to dongine no ka koni ema gidhi bire dongine no ka ngima tek ne jite kuonde mwadhiye weche tek ne jite ting'e ni kaluwo ka nitie bigger problems mabe winjore wawuoye. Dong rally biro Kisumo tarik 31. idhi wan wadhi Machakos. Makaluwo no okwadwa yuaruok makor gweng'. Ke chieng'no no winjore wabedo Homa Bay. To koro okwadwa ni neno ni jomoko ni Homa Bay jomoko ni Kisumo. Mano koro kalongo makor gweng'. Koro unudhi hani. Wan wadhi Machakos. Kwa wuok Machakos wadwa dhi Meru. Kwa Meru wadwa duogo Murang'a ka. Odiochieng' achiel. Koro back to back. Okay. Kaeto koko wadwa dhi Homa Bay. Kaeto wadwa dhi Yuasuba nyaka Migori. Koro iwinjo. Ok wadwa dhi yuaruok gi ng'ato timatima siasa ne wambe watimatima siasa wa. Dhao gini gi yuaruok ok wadwa. Pogruok maduong' e kindu ka en ang'o makelo yuaruok? Nikech an kaka temo ng'iyo gini samoro an ok ang'eyo siasa maber nikech kaneno to udwaro gimoro achiel, udwaro telo, yo mudwa yudo godo telo ni ema ji pogore. Summary no inya wach ni correct nikech the difference wan wadwa no wuoth gi joma wasebet kuo wuothogo joka dwa wuotho gi new friends to joma osebedo ku wuotho godo gi pok oyudo godo telo. Yes. Ang'amo nu wuotho gi ng'ama oseyudo telo. Yes. Jogi nomiyo watelo 2007. Negi miyo watelo. Mano number 1. Jomi wacho gi no mawa 2007. Wach mar no mawa ni utindi waseyuago igi duto tega. Put that aside. Just put that aside. Kami wacho ni look at the numbers. Dong nyocho mi opinion polling. Pod ento be men ji ohere moloyo ji te. En at 20 nyocho miye 24%. Last year, 29, also dropped by 5. Kalonzo 19. Matiang'i 14. Sifuna in 4 months is 10. Rigathi 9. Babu Owino to gigo kimedo te. Oingo 24 nicha. Hiwinja. Kaeto chakidhi go aga kwan. Anyisi ka very clearly. Ni ka wan wadong' koni to Baluyo odhi, Kisii odhi, Mkambo odhi, oriwore go Kuyu gi Gen Z e bathgi giseloyo. So kimanyo power to nyaka ing'e pathway. Ing'eni siasa nyaka igo siasa ka pi en very patient. Pi ing'eni en gimoro manyalo alwora e wi lwanda kamae for 1000 years to nyaka chieng' moro bar lwanda no to en mana one drop to pi ing'eni ok luga path of greatest resistance. Piluo gi miluongo ni path of least resistance. Kidwa power nyaka ing'e path of least resistance. Minya chopo go kucho. Problems modong' ibo deal go ka in kucho. But nyaka ikwong ichop kucho. So when we think we have found it. And on this one, Trevor, I'm promising you. I'm promising you, Ibo Nen. No say you don't want. Ibro Nen, was you don't want. Gore aneka kuyode. Ase mi go ka you mo kidwa Nen. Jatendu en ng'amo kuong. Dong ase koni wadhi yiero jatelo e Azimio. President. Kora dwa mi wach Rigathi ni. To deputy president en ng'a? Ng'ama wadhi keto presidential candidate, ng'ama wadhi keto running mate, gin jo Azimio, joge Raila. Moa kanye gi kanye. Dong wan gi Kalonzo, dong wan gi Sifuna, dong wan gi Natembeya, dong wan gi Matiang'i. Dong jogo te nyocha nigi Raila. Kanye ma presidential candidate gi running mate bro wuok. Wan Rigathi wadwa dhi kwaye kura mondo gonwa. Iparo ni Matiang'i ne en ng'at Raila? Last time dong nyocha neno ka gibire Jubilee. Jubilee ko nyocha pano support Raila bane no ka wan kod gi Azimio coalition kucho. To jo Kisii mu lead go dong gisebedo joge Raila elections ang'wente. What is the problem? Kisii sane ni kodu mopogore gi Simba Arati. Nyocha neno gima nyocha neno Musocho osiep na Masimba nyaka go kwande diriyo. Macho lokore. Nyocho ta macha nyocha pek. Nyocha kichayo. Nyocha neno. Gisha ne pek. Waninge kaka linda mwananchi kwa dhi kumoro okwagore gi local members of parliament kata local leaders. Jo ba kanyo munge gik matimore kanyo gin wan wamiyo mana ji message wa. To gima nwaneno kacha ne pek.
Kacha pek. Koro gimoko dwar un sani en telo mar